Achiel okinyi makawuono ng'anyo thiro somba mbalariany jopuonj mag mbalariany kata lecturers kaachiel kod jotije mag mbalariany osebedo ka ng'anyo makamano bro bedo ka donjo e juma mano mar adeka ka kuom jumbe ariyo koro gisebedo ka ging'anyo odiochieng' makiny kochopo ng'anyo makamano bro bedo ka donjo e juma mare mar adek. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Migos Ogamba nokoyango kata ne okolero ni ng'anyo makamano nyalo rumo karang'o. We winjane report manolosnwa kod jafwambo marwa Judith Omondi e kinde mane giyuoro e romo mane jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba ne nitiere kendo nokolero ni to ng'anyo nyalo rumo karang'o. Nowacho cha ni chenro mano mar poro wach gi lecturers nyaka sani koro dhi nyime. Wawinjane mondi. We shall not go back to work come what may. Yes! You must pay us 7.9 billion. Kuom jumbe ariyo koro jopuonj kod jotich mag mbalariany osebedo ka nie ng'anyo kendo juma ma okalo dondruok ne obedo e kindgi kod jatend migao mar somo Migos Ogamba mane osiemogi mondo gidogi e tich. Kawuono chal ka gima yamo loko kendo koro jatend migao mar somo oyie ni gisechako twak kod telo mag riwruoge ariyo kama oriwo Uwasu kod Kusu. Kata kamano e twak mar Ogamba ne ok oduoko geno ni ng'anyo no nyalo rumo machiegni mi jopuonjre dogi e klas. Riwruoge mag mbalariany gi bando piny owacho maromo shillings bilion 7.9. Positions are ongoing to ensure that whatever grievances that the lecturers have, we attend to them and we ensure that a solution is found. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CPAs, even with this one, we are going to be able to resolve. E twak mar Ogamba bende oyango ni giseoro omenda mar somo ne skunde 30,000 e pacho ka mangima nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe ariyo ma okalo, ripod migao mar somo ma adundo mane ochwali e od bura ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre manyawawa ka koro Ogamba koni gidhi golo report ma ogik madhi menyo skunde mani kod jopuonjre manyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde tamne, tama okuongo kod mar ariyo, migao mar somo ne okochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, ka sani bende tam rumo, to ma house skunde 2,000 poko yudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kata kamano kinyi makawuono wadwa keto mana maino marwa e ng'anyo mago mag jopuonje kaachiel kod jotinje mamoko mag mbalariany manitiere bwo riwruok mar Uwasu kaachiel kod Kusu manyaka sani koro ramo ngang' ni ok gidoge tich nyaka sirkal migi omenda mano madirom bilion 7.9 mowinjo bed ni imiyogi. Parno omenda no mano madirom bilion 7.9 en omenda mowinjo bed ni imiyogi mano ma odong' e CBA kata winjruok mane gikete kokgi mane higa mar 2017 nyaka 2021 kaachiel kod ywak mamoko magintiere godo. Mane momiyo okinyi makawuono nyaka Ramogi ajwang' yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kae kod Dr. Thadias Hilary Obambo ma en japuonja en wechego mag expert in artificial intelligence system for agriculture entiere department mano mar agricultural economics mane mbalariany mano ma Nairobi. Machiegni enye twak marwa okinyi makawuono Dr. Thadias ichiwo nade? Machiegni twaka. Wendo machielo nyaka Ramogi ajwang' antiere kae kod Dr. Onyango Stephen ma en jagoro ma Uwasu mbalarianya mama seno e county ma Kisumu. Kia kuwinjo e yo makare oyawre daktari Dr. Onyango Stephen ichiwo nade county ma Kisumu okinyi makawuono daktari? Oya.
Oyawore ahinya awinji maler Kisumu ka. Machigne twa kawendo machielo Dr. Tom Onyango japuonj mbalarianya mbalariany mano Marongo e kaunti ma Migori obobedo ka otudore kodwa e kinde modhi mbele kotwak marada na chako di Dr. Thadias nyaka sani koro lecturers kata jopuonj mbalariany oramo ngang' ni okudoge tich nyaka sirkal chop dwaro maru. Penjo nyalo bedo ni ang'o hie mane okelo ng'anyo makamae. Nyalo bedo ni nitiere gik moko ma nosekunore makoro jopuonje mag mbalariany oramo ni wanto ng'anyo nyaka wadhi adhi ng'anyo mar mondo mi sirkal owinj ywak marwa. Erokamano, gimomiyo wanie ng'anyo sani gin gik moko adek. Mokwongo en winjruok mane UASU owinjore kod sirkal ma waluongo ni CBA mane chakore 2017 to ne rumo 2021. E winjruok kanyo nitiere kaka nonego bed ni medo lecturers pesa ma jotendwa mag UASU noketo kokgi ma sirkal bo keto kokgi to nyaka kawuono pok ochulwa bilion 7.9. Mar ariyo manyiso miyo wadhi strike en CBA ma 2021-2025. Mano bende ne nitiere bilion 2.7 mane pok ochul to mano nyo sirkal ochulo. Mano bilion 2.5. Manyo sirkal ochulo. Wach mar adek momiyo wadhi e strike kendo momiyo pod ok wabidok e klas nyaka winjwa en ni sani koro ochopo kama koro sirkal onego bed ni bet kodwa piny kendo mondo walos winjruok mar 2025-2029 CBA. Mano pok otimore. Koro gik moko adek gi e gik madongo manyomiyo strike ni otimnware oluongi emomiyo wane strike nyaka kawuono. Koro gimomiyo pok wadhi, namba achiel pok omiwa 7.9 billion. Namba ariyo pok sirkal oluongwa mondo bed kodwa piny mondo ochak negotiate kodwa 2025